Lit ma nyathini godo thothne mingi ema winjo e kinde ka kinde e gwenge ma Basi Nyasore e sub county ma Rachuonyo East e county ma Homa Bay. Mama Eunice Akinyi Odongo ma osebedo kakalo e ngima matek miwuoro gi nyithinde adek maduto te nigi ng'ol, gino momiyo en gi lit mang'eny e chunye. Kaluwore kod Mama Eunice, nyithinde adek goeko ma bende gin Victor Ochieng, jahigni 31, Florence Otieno ma jahigni 29 kod Elizabeth Auma ma jahigni 17, duto te nonyuol kangima kendo ne onge kod tuo moro amora, mak mana ni chandruok makamaendi nomakogi mana bang' higni moko bang' nyuolgi. Gino ero ma bende nomiyo giweyo skul, ka Victor noweyo skul e klas 7, Florence noweyo skul e klas 6, to Elizabeth noweyo skul e klas 4. Mokwongo nyinga en Eunice, anyar Nyakach. Adek gi duto gin nyithinda, mae maduong' en jahigni 31, kaeto mane maluwe jahigni 29, to machielo no jahigni 17. To mano nyathine moting'o noero. Koro nyithinda gi eki ne gichako kananyuologi to nanyuologi ka gibeyo maduong'ni. Koro kanodhi kamae ka nyathi romo modwa chako nasari, taneno mana ka nyathi en kowuotho to tiendenego ok nyon na piny maber. Koro kamane kaka nochako. Koro nyawadgi no bende ochako kamano. Nokawa gi wuoro ne lit na bana aterogi nyaka osiptal. Koro kane ipimo to nikwera ni onge gimoro amora miyudo kuomgi. Koro osiptal kane wawuothe kamano to gikwerowa ni onge gimiyudo kuomgi. Wadhi nyaka jo yiend nyaluo, iwacho ni jo yadh nyaluo be ni isaro gi wembe. Kadiponi nitie tuo moro momoko kata chonggi go to nyalo chango. Mago duto te ne watemo. Onge gimoro amora manobetie. Ne gidongo kamano to ne gidhi mana ka gichalo kamae. Chal mar nyithindo adek goeko okoro omiyo onge gimoro amora ma bende ginyalo timo, kaluwore ni ok ginyal wuotho kendgi ka ok omakgi, ok ginyal chiemo kendgi. Gino ero ma bende chuno min margi mondo okaw ting' mar nyithinde goeko mar pidhogi, luokogi kendo timonegi gik mamoko mathoth. Koro asebedo ka ana kodgi kamano nyithinda gi eki, nikech an bende ne an fundi na atwang'o galewni. Koro asebedo ka aritogi arita kamano to an kodgi, aritogi kamano to an kodgi. Manochopo kama koro an be nayudo accident ma tienda koni notur. Ma koro kata charan mana nyono ne koro ok anyal nyone nikech tienda koni lit. Aparo ni unyalo neno kata batha koni kamae. Uma gini ayudo accident. Mitoka nogweya koting'a gapiko. Koro nyithindo gi asesandora kodgi kamano. Man bende chunya noseneno kata ni mondo akaw ngimana oko. Nikech en chandruok malit. Ka chandora gi nyithinda gi kama. Sani gin joma dongo. Monego ni ane mane gikonya. To ok ginyal konya ane ma asandora kodgi kamano. Gima nyalo timo onge jo kama. An koro nakwaya sirikal mar Kenya kata gi ng'ata manyalo neno sandruok man go gi nyithinda gi mondo konya, mondo amed ritogi. Nikech an ne lit na kana paro na ka onge mana oko. To kang'iyo nyakwarani to ne lit na onge gima nanyalo timo. Koro ka onge mana oko to gichalo kama. Ng'ama koro nyalo ritogi to en kata lewni magirwak malong'o bende onge. Chiemo magicham malong'o bende onge. Sani an be koro aonge gi teko kaluwore gi accident manayudo tienda ni chalo kama endi. Kata ok anyal gologi nikech gin joma ka ndalo ma koth chwe to chuna ni gilosore ot. Kata kamano, kaka janyuol mohero nyithinde, Mama Eunice osetemo manyo yore duto mag yudo thieth ne nyithinde adek goeko, to nikech nok mar omenda maromo milion 4 mane idwaro e od thieth ma Kijabe, nyithindo goeko nyaka gi sani eri pok oyudo thieth moro amora. Watemo go osiptal no mane wadhi nyaka Kijabe. Koro kana chopo kodgi Kijabe kanyo.
To nowachna ni nyithindogi gidwaro pesa. Ne ginyisa ni $4,000,000 mondo ne kawgi mondo tergi mondo dhi temnegi thieth e piny mar India oko. To noyudo ka koro ne ok anyal nyalo, kanyo ne ok anyal nyalo, koro gima nanyalo timo ne onge. Erokamano kaka isewachonwa kaka nyathini ninyuologi, kaka isesandori kodgi, kaka isebedo kodgi. Daher mar nyisi ni bed kod geno, nikech e piny ma wadake ni gimoro ka gimoro nigi sane. To nitiere dhok moro isewinjo kawacho ni onge okang' mabedo mosiko. Donge dhi sikul matin? Kisungu luongo ni no condition is permanent. Okang' mosiko ok nyal betie. Nyasaye nyalo timo ng'uono ma ngimani lokre, ma kama koro ineno kiywak pi wang'i chwere ni, koro inyiero kendo imor. Ing'e ni ne ok ichwe nyithindo gi e iyi, Nyasaye manochwegi donge. Kendo in ok ing'iso Nyasaye nadwaro nyathi ma wuoyi achiel gi nyiri ariyo. Nyasaye manoneno ni mondo mi wuoyi achiel gi nyiri ariyo donge. To Nyasaye manomiyi wuoyi achiel gi nyiri ariyo no ong'egi. Kata bedo ni koro ineno ka ging'ol giduto gilokore puth onge kaka igolgi, to mano nyalo bet ni e ngima mane Nyasaye ochano ni ginibed godo. In kata tiendi lit to kilokori puth, pod inyalo yudo kaka iwuotho kendo inyalo jowo chieth magi pielo igolo oko. De in bende ok inyal kata jowo chieth gi gol oko. Dong koro in matek moloyo. In maber nikech babagi nyalo loso pikipiki, kel kata mana sabun ma $20 mi luok ne gigo lepgi donge. To di onge kata chuori manyalo manyo kata $20 mi dhi nyiewo kata mana sabun. Dong koro in marach moloyo. To nyathi monyuolo dong ineno ka ngima ber. Nyathini dong samoro nyalo ore kata kamoro modhi ogem kata mana ywech midwa ywego dirot. Dong iore. Koro Nyasaye osetimo ni ng'uono mosemi nyaka nyakwari minyalo oro. Kendo koro jogi kik ine marach kuma chunyi dhiye no ae, nikech gin joma nyalo wuoyo. Dong ginyalo pimo ni mama awinjo ka gini tima, awinjo ka dwaro gini ma obet kama donge. To de gin puth kama ok giwuothi, to wuoyo be ok giwuo, wach be ok giwinji. Di koro in nade? Dong di koro in matek. Koro neni gin puth ok giwuothi kende, to ginyalo chiemo, kendo ginyalo wuoyo, kendo ginyalo winjo wach. Mano berie. Kuom mano, Mama Eunice Akinyi Odongo koro kwayo konyo mar lewni, kony mar chiemo kaachiel kod wheelchairs kowuok kuom jogo eko ma bende ni kod chuny mar konyo kata well wishers. Kendo bende okwayo sirkand kaunti ma Homa Bay mondo oyie konye e yor thiedho nyithinde adek go eko. Koro an ng'ama winja moneno ka gima an go ni chandruok man go ni bende oguso chunye koriwore gi Jehova Nyasaye mondo yie, nikech ma to koro tek, onge gima nyalo timo ka koro nyithinda gi chal kama, to kaka nyalo konyo gi bende onge. Kech asetemo kon gi koni to setamorena. Koro akwayo ni ng'amoyie mondo konya, ng'ama Ruoth Nyasaye owuoye chunye maneno ka litne, okonya jokama. Akwayo kony ni mondo ukonya mondo amed rito nyithindagi. Ne Lolwe TV kowuok e gwego eko mag Basi Nyasore e sub county ma Rachuonyo East e county ma Homa Bay. Ani luonga ni Lorin Manyala.